Erokamano jokanyanam. Kawuono aneno ni mondo aler matin kuom Siaya TV. Ang'eyo ni ng'enyu osebedo ka neno Siaya TV kendo ka giwatch videos magwa, lakini pok ayudo thuolo mar leronu Siaya TV. Siaya TV en TV mantiere online kendo wapost gik moko e YouTube pile chieng' wuok tich nyaka tich abich, kendo weekend wapost ga mana videos ariyo seche moko adek kalure gi gik madhi mbele. Koro e Siaya TV kae wakelonu gik moko kaka comedy kata tuke mamiyo ji nyiero, wakelonu weche matimore pile kata mana news kata trending news, wakelonu bende lendo mapile gik matimore Kenya ka kata Kisumu gi alwora mare. Koro kapo nono ni pok i-subscribe to wakwayi ni mondo idi notification kamoro piny kanyo, tiere kama ondik piny kanyo ni subscribe. Kisediye to dhi wuok rakwar to lokore grey. Koselokore grey to mano nyiso ni in subscriber marwa. Kendo nitiere gimoro machalo lang, idiye, kisediye to biro ga kelo ni notification. Koro sasa mwa post video to in emikwongo neno. To kiseneno videos wakwayi ni mondo idi like kama nitiere dole moro mogore kamano, tidiyo doleno. Kisediyo doleno to bende inyalo wuoyo kodwa e kuma ondik ni subscribe kanyo. Koro waduoko ni erokamano jakanyanam, kendo ang'eyo ni ka watiyo kodu to watiyo kanyakla to un be utiyo kodwa to wadhi dongo Siaya TV ni kendo biro bedo channel maduong' kabisa ma oriw jokanyanam kata oganda giwegi kanyakla. Ero uru kamano jokanyanam.